Tamarach. Nyarewela iken gi governor owacho ni gini nyako semre lwedo nyako puonjre kanyakla both nyobedo kuom kor japiny both obedo kuom sirikal en kinde mar puonjro gini omako nyaka pewe mag ndeke madongo enye Kenya ka kuonde mag dak manyadhi mineno mana ka wi ote makori neno mana ka nitire malo. Governor no wacho maber ahinya ni wan kod planners wan kod migepe gite mane gi ting' mar neno ne ngima japiny orit maber to neno ka gima gino bodha VOJ kapok awacho mana tadwa nyiso jowinjowa ni ing'eni wach miwacho ni notimre Maimayu jatend polis makanyo ma Naivasha wacho ni gisegolo del madhi 30 koro mano nyisi mana kama wantiere gi gimotimre to podi namba no nyalo dhi malo. Nyoro gotieno be ni neno gima notimre Mororo Garissa kama ne ni bot ni giting'o ji 50 gadek nyoro gotieno ne gisegolo del 28 makata sani nyayudo ni namba notimo ang'owa odhi malo. Koro mana kwa duoge gimosetimre no nchi neno kata nyocha ne paw ndege ma Jomo Kenyatta ni neno ka Kenya Airways wacho ni ndek gi mang'eny mane gi divert kendo nyoro gokinyi ne giwacho ni ng'eny ndeke manonego be ni wuok ne giloko sagi manyiso ni ne gidhi deko nikech kaka Jomo Kenyatta ne chal. Ting'eni sani wach mar Jomo Kenyatta ni okochakre sani. Hapa ni ndalo moko nyocha neno jafwambo wadwa Larry Madowo kano okawo matek ahinya minister mar transport Kipchumba Murkomen ex makoro Murkomen ochako nyise ni nyaka obed patriotic owe golo gik maricho matimre Kenya ka to mana wach mar aula ne mano neno kowacho kaka airport chal to ni neno ka koth manochweni kata ofis ma police ma airport no dhi mopong' makata kama jogo nyalo bete onge ne chala ura. Koro mano nyisi niya kata ka chiko wang' jopiny ni nyaka gine kaka giritre to sirikal owuon be nyaka wapenje niya to gitimang'o nikech wach koth nyoko chako sani. Aparo ni wik mokadho nche wasebet kwa wuoye wach mar koth ni to ikruok mane ma sirikal nitiere go nikech Jamet no wacho chon ni kodhi ni biro biro kendo biro biro kaka El Nino ma ok ni sani ka sirikal nyalo wacho ni ne wabuok ka wawinjo ni koth atimang'o obiro. Koso dibed ni an alam mano bag Kasarani chieng' moro ka kod first lady koso nang'o koso dibed ni en dhok mane jatend piny Kenya ndalo moko nowacho e kanisa ni El Nino mowacho ne en gima onge mano miyo DG mar Kenya Met Department moloko paro but ing'eni nitiere science to gi wan wuoyo to be gi mar kanisa. President and scientist kando kore gimo somo osomo botany Koro ingeni nyaka okosomo art science osomo botany ano kidwa piwe nyara ila gigo matekto to dong nitie thesis ne nitiere ya gimo miara okunde go nikech ingeni samoro nitiere jomoko makoloso to weche gi bedo gi teko moro kuom ranyisi president kanowacho ni El Nino en gima onge ting'eni en gima jo Kenya kamak motegno oking'eni kata ka en owacho nyalo bedo ni okolony e wach ma science but we do briefs from the relevant departments emomiyo ka kidhi state house tiwinjo kiwacho ni advisors economic council necha nitiere ji ma olony kamora mora manyiso ni sama gibet tim mar ndicha magi gik magibiro ginyise ni koro kae waneno kachal kama emomiyo ng'ato ka ng'ato kata governors mani ofisi biro winjo konyisi ni en gi political advisor en gi economic advisor en gi transport advisor en gi security advisor nitie gimomiyo nyaka obed gi man nikech ok inyal lony kuonde go te koro nyiso ni machano wuoyo koko miye koko ng'adne rieko koro ing'eni ang'eni ndalo osesudo nyaka nowacho wach makamano onyalo wacho ni ndalo manowacho cha ne onge ni lakini gima pod wawacho niya response system mar sirikal chalo nade nikech nitiere migepe ma mane tijgi mokinyo nyiso wasani ni wabiro rito ni manyaka migosi William Ruto kata deputy Rigathi Gachagua emanyiso ni koth dhi chwe koka jo Kenya winji nang'o ni koth dhi chwe Jamet biro nyisi ni weather makama kama wige mabiro 2-3 biro chalo kama
jo National Disaster Management bro nyisi ni wan kama wantiere mae ka kwatimo ang'o wapangore. Sani winjo kwa wacho kata ni in terms of drainage gini king'iyo Nairobi oula mamol sani ni okonego beni mol nikech pile pile wasebet kuowuoye e drainage makandara iloso. Wasebet kuowuoye clogged drainage kata sewerage mar Nairobi kata counties machielo. Koro okonego beni warito nyaka sama koth ochako chwe koka koro waluongo kaka ncheri gade tich abich no luongo ni National Disaster Response Technical Committee mano chairs Karen mondo koka gipangi ni to wadwa konyo jo Kenya nao. Okwarit manyaka wachak neno ka jo Kenya wito ngimagi. Sani neno ko wuoyo ni jo Musa wito ngimagi dhi 100. Mani ngeni en namba maduong' malich kata Al-Shabaab ka gowa kawuono to kunyal nego ji mang'eny kamano iro setimre mandi chiel ariyo mabe ok dwa gomb ni mondo timre. Lakini kaka sirikal gima nitiere lwetu nikech kata chik wacho mabe ni nyaki protect life and properties. Manyiso ni oken gi pile wasiko ko wacho kani sirikal ma wantiere go en reactive oken preventive. Dikoro waketo kang' mambele mwang'iyo go ni chieng' bro biro mbele kachacha chieng' ko biro wang'e ni kech bro bet wapangre nade masama chieng' obiro no to wang'e ni jo ok tim ang'o ok nind kech mbele kachacha wang'e ni koth dhi chwe ka koth dhi chwe kuonde mage mwang'e ni hotspots nikech gigo to sirikal nigi data no te to wacho ni kuonde mwang'e kaka Kanoge ni mwang'e ni koth chwe gage wanyalo bet ni wapango nang'o mondo mi ok ni sama koka koth chako chwe kokidwa dhi nyiso ng'ato ni wan wateri mpaka school makanyo jamni ge gini okia kuma nitiere udwa dhi rondo ge ot achiel mamon nitiere kanyo jodongo nitiere kanyo nyithindo nitiere kanyo gi mwandu gi kate koth okaw kuma nitiere cha mana ok ing'e ni ok inyal wacho ni kaka sirikal konyo. Dubai manche koth ogoyo for the first time kane gi reclaim the ocean ni neno ka prince ochung' mowacho ni ng'ata manyucho owito ot mowito mwandu ne ot omigi nono gimoro amoro omigi nono manyiso ni mano sirikal mopangore. To in marwa sani kaka ni neno ka Rigathi wacho ni koro giketa billion achiel magidwa dhi konyo godo ji manie arid and semi-arid areas. Pesa no kapro ni bro chopo ne kata jogo be ok obi bedo billion achiel miwacho no sani tero koro wawuoye billion achiel. Pile injoga ka gavana wacho ga ni crisis mantiere ka en ga opportunity mar mibadhi jomoko bende manyiso ni sama masiro wuok no nitiere kaka wan ga gi tenderpreneurs mamane kama gimbe gitimo ang'owa gichiwo kare no seche pelin tol to ng'eno dhi go koro in ne kata Karen sani kidhi kata Ronda ni neno ka ji wacho ni pi odonje ot ma kichiew to yudo ka pi rom kodi to magi kuonde ma ji ong'ega nang'o ni shida onge. Nyoro ntiere kama ne antie to mama moro ne wacho no wada wanto wan mana jo Olympic Kibera ka to Nyasaye oherowa moingo wadosi mwadhiga konyo nikech no odhi kama mama moro monyise ni kapet odume ot makata ka kotimo tamore koth no dhi moketho gimoro amora ot makoro kiano chaka iwacho ni the rich also cry. The rich also cry. Koro ineno ka gini okobagwa to pod wadok mane wach manche wasebet kwa wacho kata ne Nairobi ne county ma Nairobi kata counties man wantiere godo in terms of physical planning gi approvals. Sama ng'ato keloni approval ne mageni ni kure ang'o mong'iyo mowacho ni koro kae wanyalo mi approvals gi mondo uto oger. Nyochi neno oledume mana gine Kilimani kae kandara no pong pio donje ute ji nyoro kana tich kana luo oledume maloka Arguins kode kidhi gine T junction malo dume na luor kata riembo ndara ne na ora makoro kieni kidi nitiere to ndara nitiere to mtokni biro moko bedwa ni mondo happy koro ngeni iyudo kamiketo hazard to koro chung nikech ikiani tebe koso nango kakoro mumoribe nyalo kelo masira mumoribe nyalo kelo masira. Koro yudo ka koro wate kamora mora kata i Nairobi kaka to kuonde gwenge nitiere kaka sani dhano ok nyal wuotho nikech koth maneno chweni to dine bed ni sirikal gi counties omakre mowacho ni disaster wane ane mbele kacha ni wapango na kuonde manitiere bridges manitiere ni sani makoro nineno ka sirikal wacho ni watimo a 3-part approach manyiso ni gikao NYS gikao ji Interior Ministry gi sirikal won mondo gine ni bridges manitiere iloso
ang ni los gi sama koth chwe to tinde koth chwe the whole day nderni miwacho sani kineno ka koth owe chwe ma pi owuok to iyudo potholes kamoro amora ibro los gi sati magiwachono sani neno ka koro giluongo development partners kendo ne gikwa nyaka Red Cross nie ma mondo konygi. Sirikal onego benie kama gintiere gin ga ka en stock mar relief food nitiere mok ni sama koro disaster biro no eka koro wachako kwecho ma wan koro ing'iyo ga mana ni wan jokwecho. Magi gik moko nego beni timre sani ka sirikal ncho pango gik moko chon. Erokamano. Ingeni IGAD climate prediction application IPAC no siemo jo